Kwedo makwedo chik mar omenda mane jatend piny William Ruto otamore keto e koke otieno manyoro. Kata kamano jopiny, kata kamano rowere mag Gen Z ne oramo ni kata odoko ni jatend piny William Ruto ne otamore keto koke e paro mar chik mar omenda masani koro en chik mar omenda, ne giramo ni ng'anyo margi dhi nyime ka koro ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono kaluwore kod twak margi e yore mag tudruok mag mbui kata X space en ni en mar kwedo tend piny William Ruto kaachiel kod miriambo ma giwacho ni jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka wuondo jo Kenya e kinde ka kinde. Koro ng'anyo mar kawuono ok en ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2024, to en ng'anyo mar kwedo miriambo ma giwacho ni jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka othung'o kor jo Kenya e kinde ka kinde, ka giwacho ni jatend piny William Ruto e kinde mane otimo campaigns mage motelo ne yiero maduong' mokalo ne osingo ni sirikal mare en madhi ting'o jogo man piny e weche mag uchumi, jogo ma ochando, gologi e midhiero mag chandruok kendo ketogi e mesa mar kata ketogi e kidieny maber mar ngima. Gino ma giwacho ni pok otimore e higni 2 nyaka William Ruto bed e telo. Joma chandore, jogo ma ochando osebedo ka ithung'o kod osuru piny maru ka piny maru, gino ma en ataro kod singo mane jatend piny William Ruto osingonegi. Bende giwacho ni jatend piny William Ruto kinde mane otimo campaign kod riwruok mar Kenya Kwanza ne giseyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod piny owacho mare mar Jubilee kuom nyayo weche mag mibadhi. Kane gisingo ka gikawo telo, gidhi kedo aching' kod weche mag mibadhi. Kata kamano, giwacho ni weche mag mibadhi osegoyo tach kendo osemedore e piny owacho mar Kenya Kwanza higni 2 nyaka gikaw telo. Ka giwacho weche mag mibadhi e migawo mar pur, kama jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne imieno kod chilo mar kelo mbolea ma bandia e pacho kae, gino ma giwacho ne ohinyo jopur ma pacho kae. Kopogore kod mano, bende gisiemo mibadhi mar mo mar tedo kata edible oil mane itudo gi jatend migawo Moses Kuria e kind mibadhi mamoko ma giwacho ni osekwako piny owacho mar Kenya Kwanza. Bende giwacho ni jotelo mag piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka thiano ne jopiny wach, giloso ka gibayo ne jopiny wach kendo githiano ni onge gima japiny nyalo timo. Giwacho ni jang'ad rieko ne jatend piny William Ruto e weche mag uchumi David Ndii osebedo ka thiano ne jopiny ni onge gima jopiny nyalo timo ka gidwaro ka David Ndii nyiso jopiny ni ginyalo ka gihero to gidhi githul William Ruto e loch kata girit nyaka yiero mar 2027 ema gigole oko. Giwacho ni magi gin achaya ma sirikal mar piny owacho mar William Ruto osebedo ka nyiso jopiny, jopiny mane oketogi e apisi kokalo kuom ombulu e yiero maduong' mokalo. Kopogore kod mano, bende giywago onge mar tich e kinde rowere ma giwacho ni rowere osesomo, osechopo e mbalariany, oseyudo lony kaachiel kod gigo duto madwarore e yudo tich. Kata kamano, rowere ok yud tich ka jodongo pod dhi nyime kod kawo telo, emimiyo telo, sirikal dhi nyime kod miyo josiasa ma jopiny osetamore miyo tich, jopiny osewito oko e lemo mag telo tich. Ka giwacho ni chuogo lemo mag jalup jotend migepe kata CAS en chenro mar miyo jogo mane jopiny otamre luto ne ombulu e yiero mokalo tich e kinde ma jopiny rowere ma oseyudo tiegruok e mbalariany to pod onge kod tije. Kopogore kod mano, bende rowere mag Gen Z ywago weche mag akwede mag dhoudi ma giwacho ni ogoyo tach e piny owacho mar Kenya Kwanza, ma giwacho ni ma en ataro kod dwaro mag jopiny kaachiel kod singo mane William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza oketo. Mogik ma bende ohinyo chunygi ahinya en chenro mar sirikal to moloyo obila kaachiel kod apisas mag okwach kich mar ndhiyo rowere makedo ne ratiro mag jopiny kaachiel kod dwaro telo makare. Giwacho ni nyaka sani jogo ma rowere makedo ne ratiro mag jopiny kaachiel kod makedo ne telo makare pacho kae mag Gen Z osendhi kod obila mag NIS kaachiel kod DCI ataro kod katiba ma pacho kae ma oyie ne jopiny mar golo pachgi kaachiel kod chwalo ng'ur margi ne jotelo ma oyier. Giwacho ni e bwo juma achiel Rowere mokalo 8 mag Gen Z ma osebedo ka kwedo chik mar omenda mar 2024 osendhi kod obila kendo bang' ndhiyogi ok tergi e doho kaluwore kod chik, indhiyogi to iterogi e gwenge ma kata okinde kaachiel kod anyuola margi kia kama gintiere nyaka sani. Kagiwacho kagiwacho gichiwo ranyisi en Gabriel Oguda, gichiwo Billy mong'ere kaka Crazy Nairobian, gichiwo ranyisi mar Otero Osama. Mago moko kuom Gen Z ma osendhi kod obila ataro mar chik bang' ndhiyogi ok chwalgi e doho, isandogi bang'e to iweyogi. Mae emomiyo giwacho ni ok ginyal yie, ok ginyal rwako ote ma jatend piny William Ruto owacho odiochieng' manyoro kama ne owacho ni otamore keto koke e chik mar omenda mar 2024 kendo oyie mar twak kod rowere ka oluongogi e mesa mar twak kaachiel kod grube mag ute lamo, jolony e weche mopogore opogore. Giwacho ni ok ginyal yie kod gik ma jatend piny William Ruto owacho nikech ok en ng'ano ma ja adiera, en ng'ano ma ja miriambo, en ng'ano ma dhoge milimili, moting'o milimili mag miriambo ma ok ginyal yie kendo ok gin kod kihondko, gin kod kiawa ni to bende ote manyo jatend piny William Ruto owacho otieno manyoro en wach man kod adiera e iye, kose en wach mar kwayogi mondo giwe ng'anyo. Bang' ka gisewe ng'anyo to chenro mag mibadhi dhi nyime, chenro mar tiyo marach kod omenda mag jopiny biro dhi nyime e piny owacho mar Kenya Kwanza. Ma emomiyo roweregi owacho ni gidhi nyime kod ng'anyo odiochieng' ma kawuono, ng'anyo mamuol. Kata kamano warito neno ka bende ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono dhi bedo ng'anyo mamuol bang' ka sirikal owacho ni bang' sirikal ka ochung' ni ng'anyo mane otimore chieng' tich ariyo ne ok en ng'anyo mamuol. Waketo wang'wa mar neno ka bende ng'anyo ma kawuono dhi bedo ng'anyo mamuol maluwore kod chik, to bende waketo wang'wa mar neno ni sirikal dhi tiyo kod teko mathoth kaka ne otimore chieng' tich ariyo kama ne obila otiyo kod teko mathoth ne gigoyo jong'anyo kod tear gas kaachiel kod risasi kata magina ataro kod chik matayo weche mag ng'anyo e pacho kae, chik kare 37 ma oyiene jopiny mar timo ng'anyo mamuol kaluwore kod katiba. Bende wach machielo bende en ni odiochieng' ma kawuono warito neno ka jolweny mane jatend piny William Ruto oseketo osemiyo thuolo mar timo kata kedo kod jong'anyo. Bende warito mar neno ka jolweny dhi tiyo kanyakla kod obila mar gayo kata kweyo ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Gima waneno seche mane wachopo e wang' apaya ma Uhuru Highway en ni ne waneno loche karibu 3 moting'o jolweny. Kata kamano ok wanyal yango ni lochego ne tero jolweny kanye. Gima wanyalo yango en ni seche mane wachopo kakae e kar saa 2:30 ne waneno geche 3 mag geche 3 mag buses, mago buses 3 moting'o jolweny. Kata kamano pok waneno gi e wang' apaya ma Uhuru Highway kata wang' apaya ma University Way. Jo apisas mag arita kwe mwaseneno mwanyalo yango ne jopiny gin apisas mag orita mag obila makedo kod jong'anyo kod tulo kata anti-riot police. Mago e mwaseneno. Kata kamano ne waneno geche buses 3 ka oting'o jolweny mabiro bang' od bura odiochieng' manyoro puodho paro mar jolweny konyore kod apisas mag obila e kedo kod jong'anyo kaachiel kod nyayo kwe e moko kuom gwenge ma pacho kae. Gino mane okwed kod riwruok mar Azimio, riwruok mar Okinde LSK mane odhi e doho odiochieng' manyoro mar kwayo doho mondo ochung chenro mar tiyo kod jolweny e kelo kwe pacho kae kaachiel kod kedo kod jong'anyo ka giwacho ni chenro ma kamano ne ok otim e yo makare. Koro Joyce pod wago tach kakae mar miyo jikwa Ramogi ler e wi ng'anyo mar rowere mag Gen Z odiochieng' ma kawuono e alwora mar mbalariany mar Nairobi kata University of Nairobi roundabout. Joyce.